mano to janyuol ok nyal work out oko kamano wan nikech onge gi room marks calculator di 8 imeda 7 imeda 6 imedo 9 giwe thagore gi calculator ong'eya ni nyathini perform nade performance level ne then ma piny kacha cha koro wamiyo gi mondo tich obed mayot ni to nyathini strength ne en pathway mane omiyo nwakelo that weighted cluster per track and per pathway mondo nikech jogi dhi different pathways ka gichopo senior school okoro kwadwar overall koro kigi med points kigi chak medo ni 8 7 5 to yudo 32 then ko ng'iyo total mar 32 to ng'iyo gi weighted cluster mondik ne piny kacha oyudo kopogore koro weighted cluster no is mondo mi okony placement ineno ko okete nyaka point number decimals ang'wen koro manyiso ni mondo mi kech kan watiyo gi marks tido ka nyithindo nyalo bedo gichokore kata kumoro achiel koro mano placement dhi bedo matek nikech one of the reasons mometimo kijisea en mar placement mondo ketgi e pathways magiluwo koro jonyuol kik chandre ka gimedo points go giwe medo mar somo obio timano koro wan konyo osetiko macha to wamiyo migawo mar somo ni magi kaka nyathini pathway ni mai kaka wasted cluster mare pathway ni chalo kama mar science STEM chalo kama social sciences chalo kama arts and sports chalo kama koro nyathini ke jogi nyithindo noseyiero pathway kaluwore gi interest and personality koro this performance gives now the strength gives the support of what the learner mano nyathini oseyiero otherwise selection of pathways and tracks was done and it is based on interest personality and then the strength in terms of performance so those gigoteko ket kanyakla onego